Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna odiechieng' kodiechieng' mar bedo kodi. Akaw thuolo ni mondo mi arwak wendo wa daktari marwa. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Ginyinga Levi Onyango Juma, Wood Game, Akala. To Nairobi kae atiyo e yuda Koinange Street. Kendo ayudora Amrek Kenya mantie Ngong. I specialize tuochego mag dangni mag paro kendo amora ahinya ka bet kodi kaka wuono mondo wapuonjre e weche mag tuoche mopogore opogore maketho obwongo dhano kod mana dend dhano e yo manyalo kelo tuochego mopogore opogore mag dangni mag paro. Erokamano ahinya. Daktari wacho ni lony e tuoche mag dangni mag paro. Ok ang'eyo ni kama wantiere kaka oganda jo Kenya dangni mar paro chalo nade? Kwa data malo king'iyo kako chal kata kako ng'eny pacho ka. Statistics kata mana atamalo kaka iwacho no mag tuoche mag dangni mag paro dhi malo kendo sani wanyalo wacho ni dhano mathoth nigi tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro. To mae nyalo bedo ka ikelo gik mopogore opogore manyiso ni gigo machalo kaka tiyo marach gi yedhego mamero ji, nitiere gigo kaka jogo manonyuol anyuola ma nyalo bedo ni ne nigi tuoche mag dangni mag paro gi to koro gini omako gi kwang'iyo yo mar genetics kacha. Nitiere gigo ma ji lifestyle ma ji bende sani timo ma wanyalo yudo ka sherehe sani wan e msimu mar sherehe. Koro sherehe dhi gore to iyudo ka e sherehe ka entie gik ma dhano timo mopogore opogore sherehe kama nyalo miyo ng'ato mako tuoche moko makelo tuo e dende kata mana makelo ne stress moro manyalo miyo mak tuochego kata mag gigo mag dangni mag paro. Wanyalo wacho ni king'iyo ojende bende kata rawerni ntiere kaka ok ging'eyo maber kaka ginyalo kop gi maisha margi kata gigo mathago gi kata gigo manie pachgi manyalo miyo kaka ginyalo kop gi gigo coping mechanism margi kata kaka ginyalo tatua shida matindo tindo magin gogo to mano miyo ng'ato timo gigo manyalo miyo oyud tuo mar dangni mar paro kata gimoro kel dangni mar paro shida mar dangni mar paro. Koro atamalo to ni malo. Wanyalo wacho ni wanyalo wacho ni 60% mar jok ma population marwa nigi tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro. To mano beluwore gi tuoche mag dangni mag paro kaka wacho cha gin mopogore opogore. Koro ibiro yudo ka ng'ato nigi depression, ng'ato nigi anxiety, ng'ato nigi personality disorder moro make. To magi duto koriw kumoro achiel to waketo giga kamoro achiel wawacho ni gin tuoche mag dangni mag paro. Koro kwang'iye ka jumla kamano to mano dhano mang'eny. Daktari kaka koro sani yudo ka nyithindo dwani mondo miyo yaw skul, nyithindo dhie ong'ala kata levels mopogore opogore. To nitiere jonyuol manyalo bedo gi nyithindo ma samoro osebedo ka onuoyo kata osebedo kidhire mondo miyo tim gimoro kata winj gimoro to winjo nyalo bedo ni tamore. Wanyalo wache gi dholuo mayot ni pek e weche mag somo. Pek e weche mag somo kata learning disorder ma abende classified bete kata bende okete kaka achiel kuom tuoche mag dangni mag paro. Learning disorder kata learning disabilities oketigi kaka tuoche mag dangni mag paro nikech en tuono ma ikelo gi kethruok e obwongo. Wawacho ni en a brain disorder manyiso ni nitie kaka obwongo ng'ato nyalo njawni mami ok onyal somo kata ok onyal mako wach mopuonje kata ok onyal somo gimoro in terms of kwa wacho ni reading e yo ma nyithindo mamoko timore nade. To sama wawacho ni pek e yo mar somo magi gin tuoche ma gichako nere kata gin conditions ma gichako nere ka pod nyathi pod en nyathi matin. Koro sama nyathi osechako dhi sikul chande ka janyuol kata mana japuonj nyalo ganeno ni nyathini nitie pek moro ma oneno kata ma en godo e klas ma ok omak wach kaka jowetene ok som kaka jowetene somo gik mondik ka ok onegi
kaka nyithindo moko be timo nade, to magi kelo shida mopogore opogore. Moko be nigi shida, wabro ng'iyogi, apani wabro keto nini moko wabro puonjre godo koro matut, kwa donjo matut, ni to inyalo ng'e nade ni nyathini nigi shida mar ang'owa mar somo, inyalo ng'e nade ni nyathini nigi shida mar kwano, ok onyal kwano 1 2 3, inyalo ng'e nade ni nyathini nigi shida moko ok owinj gima japuonj kata gima jok moko gitimo, jok ma kata classmates ne gitimore nade. Mago emwaluongo ni learning disorder. En pek moro amora mamiyo nyathi ok nyal mako wach mipuonje e yo ma jowetene mako godo weche mipuonje gieki. To mano gino ma bende o affect nyithindo kata jogo mosechako dhi e sikul kacha. To en gima kobedo detected tinyalo bedo diagnosed, to mago koro wabro ng'iyo kaka sadhi. Kaka wamedo sudi mulo nwa kacha daktari kidieny mokwongo ni thothne en chandruok mabedo e obwongo mamiyo nyathi ok nyal kwanyo mapiyo piyo kaka nyithindo wetene, ok onyal winjo mapiyo piyo kaka nyithindo wetene, moro ok onyal somo kaka nyithindo wetene. Thothne en chandruok mane kata rochruok mane mantiere e obwongo momiyo matimore? Thothne gima timore ni kaka wacho ni en shida mar obwongo. Gino makelo rochruok ni wanyalo ng'iyo mar gigo manyalo kelo rochruok ni. To gimokwongo makelo rochruok ni en gani kamiyo oyudo ajali sama opek. Sama iyudo ajali ka in ng'ama miyo mipek chande, iyudo ka mano nyalo kelo shida e development kata mane dongruok mar nyathi mane iyi chande e obwongo mare, to kod kata mane nervous system mare mwacho ga ni lihumblu mare. Koro mano nyalo ga miyo sama nyathi chakoro kosenyuole to nyalo bedo gi shida moro mar pek kata onyalo bedo gi chandruok moro ma achiel kuom pek yore mag somo gi. Mar ariyo manyalo kelo miyo nyathi bedo gi shida machalo kama ka pod wang'iya kar nyuol kacha chan, nikech wacho ni mae en shida ma ng'enyne iyudo koke o affect nyithindo matimore nade machako dhi sikul. Koro gigi gin learning disabilities giyudo kaka gin gik ma en accident kata mana en gimo matimore sama nyathi pod yom kata nyathi kapok onyuol. Mokwongo asewacho ni ajali ma miyo koyudo ajali nyalo kelo shida rochruok e dongruok mar obwongo mar nyathi. Sama ng'ama miyo pek. Koro emo miwinjo ga ka kik iting gik mapek, kik igori piny kama ajali no nyalo buogo obwongo mar nyathi. Mar ariyo en ni sama miyo dhi nyuol, nitiere miyo ma nyalo bedo gi shida mag nyuol mo obede leba moro moyware aming'a. Sama ine leba moyware aming'a chande, manyiso ga ni nyathi cha obwongo mare cha ok yud oxygen kata mana muya monego beni nyathi yudo maber chande. Sama waluonga ni anoxia gi dho ngere. Sama mano timore bende nyalo kelo rochruok e pach nyathi kata mana obwongo nyathi, mamiyo koro nyathino nyalo bedo gi chandruok mar somo. Koro mano gino mar ariyo. Mar adek, nyathino kosenyuole bendo nyalo ga yudo ajali. Onyalo lwar piny kata onyalo yudo accident moro ma lure gi kama onyuole nyathi. Inyalo nyuolo nyathi kumoro ma nyathi bedo exposed to very bright light manyalo rocho ang'owa obwongo mare. Inyalo nyuolo nyathi kuma nyathi nyalo gamo muya moro moko nego be notimore nade nogamo, waluongo ga ni toxins gi dho ngere. Sama nyathi nogamo muya no nyalo kelo rochruok, nikech nyathi sama nyuole cha dende pok otegno, dende pod delicate ahinya, kendo gimoro amora madonje dend nyathino nyalo hinye one way or the other. Koro emomiyo wawacho ga ni sama kata dakteche bende biro nyisi kako nego beni i take care of nyathino sama isetime nade sama inyuole, mondo mi gigi kik donj kama onego beni ikete nyathi. Jok monego beni mulo nyathi kata in kako nego beni mulo nyathi iler machal nade, muya mane man kanyo ero, nitie perfume moko minyalo nyisi kata ne kik igo kama nyathi timore nade, nikech gigo nigi toxins moko ma kodonjo e obwongo nyathi ma pok develop chande to kelo rochruok e parts mopogore opogore mag obwongo ma iyudo ni koro nyalo kelo ga pek mag somo giendi. Moro kachaka ng'iyo learning disorders gi bende, kaponi janyuol moro ne nigi learning disorder, nyalo bedo ni nok obedo diagnosed lakini ne en kode, manyiso ni janyuol ne nigi pek moro e weche somo. En gino ma en genetics onyalo pass down to nyathini, ma nyathini be nyalo bedo gi shida modwa chal kamano kata shida achiel kuom ma wabro ng'iyo kawuono. Koro mago kidienje mopogore opogore mag gini nyalo make nyathi
kata ma nyalo kos kwacho ni kora ng'o manyalo kelo chandruok machalo kamai. Of course obongo to kethre e yore mopogore to sama koro impact cha oseyudre kacha chande to nyathini nyalo chako develop shida go eko. Daktari wamulo gik mang'eny mopogore ma daher mondo mi wangi matut mokalo. Gimomiyo daher mondo mi wangi matut mokalo nikech seche ma nyathi ntiere kod chandruogni peke weche mag somo tingeni ngimane duto te ok dhi bedo kaka jowetene, ok dhi bedo kaka mbesene. Ponono ni ok okonye e seche mowinjore. Namba 1 wantiere kacha kod hinyruok kata trauma ne ng'ama miyo mapek. Nyalo bedo ni gin diere mokwongo mag ich kata diere ma e diere kata diere ma koro ochiegni konyore. Dobe ni en muoch mokayo ng'ama miyo ahinya mabende thothne kelo ga chandruoge mang'eny mokalo kaka tuoche mag obongo gine nyithindo. Nyalo bedo ni oringe anyuola kata nyalo bedo ni alwora monyuole nyathi, environment monyuole nyathi kaka chal. E kidienje 4 madongo mimulo nwagi mage mathoro kelo ne nyithindo learning disabilities kata learning disorder. Mathoro kelo en mokwongo en injury, inyruok mar mama miyo mapek to kod inyruok mar nyathi mosenyuol. Mano number 1, number 2 kaka gilure no iro. Yudo ka inyruok no nego beni sama ipek tik iritri ma okonego beni yud ajali moko ma kae manyalo tungo nyathi chande. Onego beni watemo matek mondo watimre nade mo avoid gigo apani dhano ng'ato nyalo ng'eyo gik manyalo kelo shida makamano. Ng'ama miyo idhi osiptal idha piko tapikiriambo matek igo bump tuchik ineno mago gik monego beni watimore nade watemo mondo wa avoid. Nyathi be kosenyuole nyathi inyalo ga yudo ka nyathi samoro bet kamoro to ng'ato biro kawe dire malo. Aseneno kata mana kanisni moko to kabi wacho marach abo wacho nikech nyathi mayom akiani luonga ni golo nyathi kata timang'ono ikawo nyathi tidiro very high duogi make gino nyalo ga buongo mar nyathi. Ma nyathi ni koro kosechopo nego beni koro dhi donje e sikul ma koro somo chande tiyudo ka nyathino nigi learning disability. Ntiere cultures moko mwatimo kaluo monego beni watimo gi from wacho ga ni point of know how ni gimwatimo gani bende ntiere chandruok munyalo ga kelo e ngima nyathini. To mago gik machalo kamago mabuogo nyithindo go eko manyalo miyo kata nyathi inhale hewa moro mok ber kata mago gik monego beni wa minimize. To mae momineno ka koro shida gi bende tinde king'iyo kata gimedore nikech en kia mar dhano to ok wanyal laumu ng'ato nikech ok en ng'eyo kata ok ong'eyo gimoro kaka onego bed timore nade. To nitie gik monego beni wawe timo koro kaka janyuol. Nyathi ka pod otin watrite kaka nyathi matin mapod yom. Wawe uru expose nyathi e gik moko ma nyalo kelo shida nikech at the end of the day shida no kose makito in kaka janyuole ma podi bro deal gi shida no iro. Koro ka gin gik mwanyalo geng'o kapok ochopo e level makamano iro to dibed maber. Mano kata naseneno daktari ma ikawo nyathi tidiro malo okang'eyo ga be samoro chunya buok ga kapa ni ponono ni ng'ama ne dhi mako nyathini opoko buoth ma nyathini ogore piny. Thothne nyithindo giwito ga ngimagi kata gibedo kod chandruok mag obwongo kuom ndalo mathoth to kwanda tamalo chal nade nikech ng'enyne ripode gi bende ok wawinji. Debe ni gitimore koso ok gitimre. Debe ni jogi ong'eyo gini ma ok ginyal miss. Ng'eyo diro nyathi. Ng'eyo ni ajali en ajali to apani nitie gik ma kaka wacho nitiere gik monego beni kwase winjo koro kaka koro wapuonjre kawuono ni to wamanyo yo moro minyalo tim godo. Culture en gima ber kendo gik moro ka gimoro culture ka culture nigi timbe ne. To nitiere timbe moko makata wan kitwa gi timbe wacho ga ni luo kitgi gi timbe gi kaka wamedo dongro iyudo ka luo kitgi gi timbe gi moko be watimre nade wamedo we kaka lony be medo biro. Koro onge gino ma ok wanyalo wacho ni mano gima shida manitie tapani kata in wuon kaka wacho ni seneno kaka nyathi tiwinjo kibuok in emi buok to ino kin min nyathi to ino kin nyathino ipani buok machal nade ten nyathi ma pod otimre nade nyathi matin. To nitie cases mabe maybe use kata lando ya habari ni nyathi moro nyodir kumoro to obudhre motimore nade owito ngimane. To mago gik mwanyalo avoid.
Mana gima daktari owacho no ka ino wuon kineno gi ka ino tibuok ipani nyathini to buok marom nade en mana ni onge gi duol onge gi dhok monyalo wuoyo godo mondo mi wach ni gimutimo ni to rachna ohinya wamake gi kanyo ka waduogo to wadhi nyime kod yore mopogore opogore ma inyalo fweny godo pek e weche mag somo kod kaka inyalo pim mayud ni nango kaito kidieny mogi kwa boydo kacha kaka inyalo thiedhgi mondo wayud kaka wanyalo bedo kod nyithindo masomo kendo kwanyo mapiyo piyo kaka jowete ni Kisudi. Hi everyone, from View Travel we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring new destinations, may your holidays be filled with love, laughter and adventure. We can't wait to take you on new adventures and help you discover even more amazing places. We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore, and discover. Merry Christmas! Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722638383. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka lu. Otimo hono, Yesu timo hono. Para ni se chako joga. Tu kulis chien tema yo mate. Achiemo to boka dwa ko ka achiemo sani. Oni ipani anyuka digole odadie. Kiki gol lueti kami makono. Adwaro ni mondo wapuonjo mondi ni wane the power couple makwenka. To idio nadi wodo venga. Katario maber, katario marach, it's none of your business. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back-to-school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,800
323 shillings. Then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duga, the home of discount. Pek e weche mag somo sani nyithindo dhi e skul, samoro nyithindo osebedo ka dhi e skul. Tineno ka nyathini ni oko kwany, ineno ka nitiere chandruok moro ka moro. Ok ang'eyo ka nitiere konyruok ne nyithindo machal kod magi koso. Ok ang'eyo ka in janyuol isebedo kod paro mane ponono ni intiere kod nyathi mantiere kod pek e weche mag somo. Daktari wang'eyo kacha kidieny mokwongo gigo mathoro kelo chandruogegi. To chandruok mar pek e weche mag somo kata learning disabilities. Obire kidieny achiel kamano koso gintiere kidienye mopogore opogore. Learning disabilities gin kidienje mopogore opogore to bende githoth. Kidieny mokwongo mwanyalo ng'iyo wan go kae mwaluongo ni dyslexia. Koro kidienje kwa wacho ni kidienje, nitiere kidieny mar somo ma ondik ni gimore buk, tidwa ni mondi som gimondike buk kacha chande. Iyudo ka mano kidieny mokwongo. Ng'ato nyalo bedo gi shida kata pek e somo gimondiki. To mano ibro kele gi gik mopogore opogore. Kidieny mar ariyo wabro ng'iyo kwase ng'iyo kidieny mar somo. Koro nyathino manigi shida e kidieny mar somo waluongo ga ni nyathino nigi tuo condition maluongo ni dyslexia. Koro dyslexia kwa ng'iye wabro yiena mondo achung' kae. King'iyo malo kae ondiknwa ni left right confusion. Manyiso ni nyathino wanyalo ndiko ne letters ariyo. Wanyalo ndiko ne P to wandiko ne Q. Nyathino nyalo ng'eyo ni letter P en letter mane to letter Q en letter mane. Oneno ka gima gigi gin letters motimore nade? Machalre. Koro samo somo cha inyalo ga yudo ka kumonego bedno o pronounce P en o pronounce ang'owa? Q. Samoro bende onyalo neno kaka B gi D. B, D, mago bende nyalo bedo ne ang'owa? Letters machalre. Manyiso ni okong'eyo. But now, when we talk about left-right confusion, iyudo ka kata mana gi affect, oko affect mana somo kende, o affect nyaka behavior mar nyathi. Manyiso ni, tokawach ni maetimo, okawach ni nyithindo te mayudo ga chandruok mar rwako wuoche. Nigi dyslexia. Iyudo ka nyathini, onge chieng' monyalo, iyudo ko rwako wuoche mobam. Left oketo right, right oketo ang'owa? Manyiso no en gi shida ng'eyo ni wuoche makora chwich ni onego bed ni dhi kora chwich, wuoche makora cham onego bed ni dhi kora ang'o? Mane gimwa min gi left and ang'owa? Left right confusion. Nyithindo gi bende gin gi shida e ng'eyo sa, kata mana somo sa. Kinyiski inyalo puonje sa, nyapuonj nyalo ga ng'ana ka puonjo sa e sikul kachacha. Nyathini onge chieng' mobro ng'eye somo sa no ero. Winjo konde kanyo ni difficulties with telling time. En nyalo bedo telling time, to nyalo bedo reading time bende. To mano bende wabro nene tuo moro, kidieny moro, mwabro ng'iyo bang'e kanyo ero. Kwa ng'iyo. Gets lost easily. Manyiso ni onyalo ga lal. Samoro, samo wacho ni lost ni okomino ni olal ni onge dala. Though mano bende nyalo bedo symptom mare. But gimo somo cha, kotemo somo tiyudo ka olal e paragraph kacha. Dyslexia na wacho ni en tuo mar somo gimoro. Kaka kanyo ondik ni penj laktar. Iyudo kaka ondik ni left. Oketa kete wang'e gini nyise ni somo. To konyal pronounce gino mowach ni left. Koro iwinjo kogolo gimo kama ochandore sana mondo wach osoma ang'owa? Mano shida man kanyo. Kwa biro ka e reading, needing to reread, manyiso ni mondo mi osom gini obro temo some kata mana dipar onwanwa kanyo. Aeto ka gin weche mondik ariyo kaka kae koro ndik gi ariyo, coordination difficulties. Iyudo ka onyalo ng'ang'ana gi coordination ni mowach but koro wacho difficulties chatimre nade? Koro kose wacho coordination ni emonuoga. Coordination okonyal dhi mbele. Manyiso ni en odwani mondo onuo gimoro kose yudo monyalo pronounce cha, tema koro timre nade? Kanye musike emonuoyo. Losing place in text. Mabro describe managi losing place manyiso ni iyudo ka kae kasome ni losing place in text, enonyalo chako some ni place in text losing. Ineno shida makamano. Mano shida ma japuonj nyalo neno go nyathi, kata mana janyuol nyalo neno go ang'owa? Nyathi e sikul. Mar ariyo, motor control
be wabro ng'iye tuo moro mabro ng'iyo mar adek kata ang'wen, difficulty coping. Gini kaka ndiko notes. Japuonj ndiko notes e blackboard, to nyithindo go be nitimo ang'owa. Kibiro king'iyo tineno ka nyathini ok ondiko. Iyudo kama en gi shida mar ndiko gino ma japuonj. Odwano ndiki to kotimre nade. Handwriting mare bende nyalo bedo marach. Makoro en P, onyalo ga ndiko P kong'iyo piny. Manyiso ni kar mondo ndik P mochung' kama, tiyudo ka en P no, ondike kotimre nade? Ong'iyo piny. Ka en A, inyalo ga yud kondik A ma reverse. Kar mondo ndik A mabiro kama, en ondiko A modok ang'owa, modok chien. Mago difficulty gi writing. Kod coordination difficulties, kod handwriting difficulties gibiro kanyakla. Waluonga ni fine motor. Similar sounds cause confusion. Koro manyiso ni sauti modwa chal. Abro tiyo gi sauti mane kanyo ma wanyalo. Papa, baba. Iyudo ka mago gin sounds modwa timre nadi. Modwa bet machal. Koro ok onyal ng'eyo ni mane mubedo pronounce mane. Baba onyalo pronounce baba, onyalo pronounce papa, papa onyalo pronounce baba. Tiyudo ka kanyo nitie shida. Hearing bende gin ga gi shida mondo miyo winj gima japuonj wacho chande. Nyalo bet ni shida moro be ni kanyo. So ok ginyal paro gima kaka Kant ni ok onyal ndike kendo kumoro kosendike. Manyiso ni ok onyal paro ni word mo puonje cha ochal nade. To ere kaka ndiko ni penj laktar. Ok obi paro ni penj laktar ni chakre gi P to luwo gi I. Manyiso ni en gi shida mar somo. And then ok giero koko. Kwa biro koro e winjo wach. Ok giero koko. Ka ng'ato kapo ni nitie gimo timo to ng'ato go koko, yudo ka onyalo temo distracte, onyalo temo loso kato biet mager kata gimoro machal kamano ero. Note taking ne waseng'iyo. Sama wacho ni obet gi shida mar ndiko notes chande. Organizational problems kidhi e class, iyudo ka en ng'at ma gike ochambni. Buge ne ok onyal arrange, kalam mare ok ong'e ni oketo kanye, wiyo wil gi kuma gike ma otiyo godo, socks ge okia kuma ntiere. Difficulties getting ideas on paper bende anyalo wacho ni ntiere kama anyalo wacho ni ntie handwriting problems chande. Koro magi shida makineno godo moro ni kai mapok ang'iyo, memory difficulties. Ok onyal paro ni kawuono tarik adi. Ipenjo leo ni tarehe ngapi? Kawuono tarik adi? Okia ni kawuono tarik adi. Kata ndiko mane blackboard kacha cha be ok ong'eyo ni ok nyalo somo kacha mondo wach ni kawuono en ang'owa, en tarik adi. Alphabet. Koro kae mae wabro ng'iye matut another one, alphabet kae. Manyiso ni pango weche gi kaka gintiero A, B, C, D, E, F kako pangre cha. Iyudo ka en A, B, C, D no jowete gi nosega somo modhi mbele to en gicha pod ok onyal gatimore nade. Ok onyal kwano. Timetable mago be pod wabo ng'iyo mbele. Koro dyslexia hapa ni kaka wase kete nini kae ni. Oyot kendo kata mana japuonj maneno mae kata mana janyuol maneno mae moneno ni nyathine osebedo gi chandruok modwa bedo kama edi, onego be ni koro nyathino imanyo ne yo kaka inyalo konye. Kik wachune godo nikech nitie mbaka mabro goni watieko chenro mana yudo cases mag learning disabilities gieki. Koro wanyalo dhi e kidieny mar ariyo ma wanyalo ng'iyo dyscalculia kata mana dysgraphia. Koro dysgraphia en kidieny machielo. Kidieny machielo. Machane wacho ni en kidieny mar somo. Dysgraphia en kidieny mar ndiko. Wacho ni gin kidieny. Somo cha daktari dong naneno ka weche mag ndiko gi bende nitiere. Weche mag fine motor gi bende nitiere. Weche mag bedo organized gi bende nitiere e kidieny mokwongo cha. Koro gi overlap ga. Lakini nyalo yudo ka nyathini gi dyslexia but oonge manyiso ni ok onyal somo but ndiko to nyalo ndiko. Kata kimiye ni mondo cop notes to nyalo ndiko timo ang'owa, onyalo ndiko notes maber. Lakini somo gimo ndik cha to timre nade bedo shida. Nyathi bende nyalo bedo nung'e onyalo ndiko lakini somo to nigi shida. Emomiyo wacho ni kidienje gi gin kidienje mopogore, gin kidienje madhi ang'wen to giwuotho kanyakla. Aeto iyudo ka symptoms man kae gi bende gi overlap. Iyudo ka moko manie dyslexia ka
kendo ibro yudo gie dysgraphia kendo ibro yudo gie mabro ng'iyo mar adek dyscalculia ma bende ang'eyo ni ema monego bed ni ji mang'eny ng'eyo kabisa. So dysgraphia kaka wacho ni en shida mar ndiko. Shida mar ndiko wabro chako gi fine motor. Dendwa ka entiere gik moluongo ni fine motor gi the other motors, hard motor. Now fine motor or coarse motor, the opposite of fine, manyiso ni gin you don't know kaka fingers ni. When you are writing, we are saying you are using fine motor skills. Sami ndiko chande, sami tiyo gi lithlwete ni wago wacho gani fine motor. Sami idiyo wangi kama mano tij fine ang'owa fine motor. Lakini sami riembo ndiga mano coarse motor. Manyiso ni leche madongo to kod leche matindo. Koro ndiko ka leche matindo iyudo ka handwriting ma wawacho tapo nitiere donge spacing requires time to plan. Obro ndiko ni gini komakre kaka mae ka uketo mae okong'eyo nonego bedni ni bang requires onego bedni wawe space moro watim ang'owa. Koro japuonj biro ka to yudo ka nyathini odhigo ndiko to chwako chwado nyathini ni to idhigo ga dhiko na dakitim kaka king'iyo bugeno tiyudo ka bugeno odhwage tete manyiso ni okonyal space wach mano manyiso ni difficulty sizing. Iyudo ka letters moko tindo moko dongo moingo wadgi kato ndiko letter moro achiel the whole page mano asenene. Iyudo ka nyathi page mar book cha ondike kata mana weche adek manyiso no kong'eyo ni word ni onego bedni ni letter ni onego bedni spacing mare dongino ka koro tofauti moro ni ka kod dyslexia kacha. Aya using equipment koro manyiso ni mako pencil nyalo bet gi shida. Iyudo ko mako pencil to obet gi shida mar okonyal mako pencil tir. Koro japuonj chune gani mak kama to kiseweye kanyo kidhi kacha kendo kiduogo to yudo oloke kendo make kako timre nade cha kako kiwacho ni mondo maki mano ntiere shida mar mano tuo no mwaluongo ni dysgraphia. Aya kwang'iyo concentration keto pache gimoro mondo mak wach kata mondo tim kama en gi chandruok mar ng'eyo ni wach mane monego beno ndiko piny. Nyalo bedo ni ndike blackboard kacha chande lakini kawe mondo ndike kacha cha bedo shida ma kendo giol piyo kochako no ndiko cha tiyudo ka kibiro yudo ko keto kalam kanyo koro ng'ia jowetene to chandi ni nyathini to trouble keeping tracks of thought mano the same as difficulty thinking. Kako bete class kata chande. Koro kae wang'iyo ni odwaro time mang'eny samundiko mopogre gi jowadgi. Nikech okia pango, okia spacing, okia wane school japuonj ndiko ga nyaka tung blackboard kochopo piny kacha chande to rucho mondo endele. Koro in sami rucho gacha en kara paragraph mokwongo cha poko timre nade poko katieko kata ndiko. Koro mane miwinjo ko gidwaro time mang'eny mar ndiko mopogre gi kendo mai to koro ipuonjowa gino kata mai en puonj mar kiseng'eyo ni nyathi nigi shida mar ndiko ni ere gik monego bedni ere kaka wanyalo konye e class kacha chande mondo kik owe jowetene otim nade. Koro watemo ga nyisi ni mi nyathino time mang'eny mar kopo gimondik cha mopogre gi jotimre nade jowetene. Mar ariyo gigo monego bedni otimo onego bedni ipangone activities iketone ni ipangone tich kikiwe no tima gik moko kaka jowetene otimre nade timore. Voice recorder, speech to text magito gina gik ma wawacho ni gadgets gi dholuka iwacho nango gimoro kaka simu lakini gin gigo ma nyalo ga kao wach ma japuonj wacho chande aeto ndiko type. Koro in sama ka in gi gadget no sama japuonj wacho cha to gino gadget no timre na ndikone. Koro mago gin tools man mago gin yore mabonyo kaka inyalo konyo nyithindo mantiere kod dysgraphia. Kidieny machielo daktari? Kidieny machielo wabro ng'iyo machielo dyscalculia kata Hapa ni daktari seche ma okelonwa mano okang'eyo ni ma abende thoth jonyuol ong'eyo kata thoth jopuonj ong'eyo ni seche ma nyathi itemo to okonyal ndiko maber, itemo okonyal space, itemo okonyal mako kalam e yo makare, itemo oconfuse sounds kata modwa chalre. Okang'eyo ka jonyuol mang'eyo ong'ega ni ma en chandruok ma okonego bedni chuno nyithindo kod gima okonyal tisetemo mineno kokonyal. Nitiere
Nyalo bedo sasa ma ng'ato chako gimoro kata nyathi modhi skul pek mar somo cha nitiere. Ji duto nyalo bedo gi pek mar somo. Lakini nitie kiwango ma klas ma wach ni nyathini kaka ndiko ipuonjo nursery school. Donge? Kidhi class 1 pod ipuonji ndiko, handwriting ang'ango. Gi sounds gang'o. Tiyudo ka nyathini jowetene gin gidhi ga mbele lakini ento gini otame kendo chande kabisa. Kendo progress mare onge. To ema wacho ni nitie mbaka mabrogoni ne japuonj moro noneno chenro gwagi achiel kuom gi to gocho na to penja ni daktari nyathi moro wan go ka daktari wa make makakanyo kendo kanyo mbaka no nyaki gonwa mondo mi jonyuol ng'e ni kare gigi gin chandruoge to ponono ni seneno ni nyathi tire kod chandruok mapek machal kod ma in kaka janyuol thothne timo nang'o? In kaka japuonj thothne timo nang'o kidieny mar adek ni kik bai penj laktar kod Dr. Levi e studio. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, home of discount. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng. Adwa no mondo ng'e ni pod wapek. Umundi nyaka ng'e ni wane mwa mataka. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Aniluonga ni Crispin Otieno, reporter mar Ramogi TV e kaunti ma Kisii kod Nyamira. E kinde ni makoro wantiere nyasi mar sikuku mar rwako higa manyien. Amede mana kwayo johera mag Ramogi TV duto mondo bed kod nyasi mar rwako higa manyien e yo makare. Happy New Year! Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza chun mari D star 811 star 414 hash. Na penyo ni thothne itimo nang'o? Thothne iparo ang'o? Daktari ni go namba ka moro ka. Ni nitiere? Nitiere
nayudo simu tu japuonj gochona noneno chenro mag penj laktar. To nyisa ni nyathi moro wan gi skul to sani en dala. To apenje ni nyathi nigi shida machal nadi. Ni nyathino en gi shida moko e klas kacha ma jowetene osenuoyo klas ding'eny kabisa. To jonyuol neno ni en gi shida to koro ing'e ni jopuonj moko bok ong'eyo. Koro punishment oyudo e skul to oyudo kanye? Nikech jopuonj gi jonyuol neno ni oketo tugo. To mano be nomiya jingo mar biro puonjo dhano kata oganda e weche mag pek mag somo gi eki. Nikech nanyiso japuonjno ni nyathino weya uru dala kanyo, lakini ubi mondo wane kaka wang'ini to en kidieny mare mar pek mar somo ma en go, mondo kwane kaka wanyalo nyiso gini kaka otimore nadi. Jopuonj ka bonego bed ni timo nadi, imiyo puonj kuom weche machalo kamagi. Koro magi gin shida manitiere to wabro ng'iyo kaka wanyalo navigate kata kaka wanyalo konyo yore mopogore opogore gi eki. Koro ka wadhi mbele e kidieny madwa ni kendo mondo wang'i en kidieny mar kwano. Waseng'iyo somo, waseng'iyo ndiko, koro wadwa ni wang'i kidieny mar kwano. Nitiere nyathi ma ka in go e klas to ibro nyise ni okwan achiel nyaka 10. To kwan achiel nyaka 10 timre nade? Tame. Onyalo kwan 1, 4, 5, 8, 10. Ok onyal luwo gicha sequence mar 1, 2, 3, 4 nyaka ng'owa nyaka 10. Nitie nyathi mibro nyiso ni 2 kiriwo gi 2 en 4. Nyathino kinyise ni koro 2 kiriwo gi 2 en adi? Ok onyal duoki ni en adiwa ni en 4. Kata kinyise ni kwan ane ni 2, 4, 6 ni kala ng'owa kala kwan gi ane sequence mar 2, 4, 6 iyudo ka nyathino bedo gi pek mar luwo sequence noero. Nitiere nyathi mok nyal handle pesa. Kata ng'at mok mae to kata mana nyathi, kata mana joma dongo. Iyudo ka en ng'at ok onyal duoko change. Kendo ok onyal ok ong'e kwano pesa. Ok ong'e ni 50 ka gole 10 onego bed na mi 40. Oyudo ka kanyo nitiere shida kabisa. Anano koket moro kae kata 1 plus 5 en 6. 3 plus 4 nyathino bedo gi shida mar kwano. Gimora mora ma oluwo ka kwano. Iyudo ka obet go gi shida kabisa kendo kelo ne chandruok e klas kachacha ma en kwano ok ong'eyo. Koro kamano japuonj ok ong'eyo, koneno ka onyalo ga bet ni languages oberie kendo kata kobi puonje Kiswahili kata kobi puonje ang'o to iyudo ka obere. Lakini kochopo ni en kwano to nyathino onge gima ong'eyo kendo iyudo ka obet gi shida kabisa. Kata mana somo sa, wacho moro ma wacho ka ni somo sa cha. Iyudo ko konyal somo sa. Campus direction kipuonjo east, west, north, south. Iyudo ka kanyo nitiere ang'owa. Ok onyal tell campus direction kaka jowetene tell campus direction. Koro gin kidienje mopogore opogore. Kidieny ma kanyalo kale mogik ma dyspraxia ma en wacho ga gigo mag fine motor skills kod coarse motor skills. Koro dyspraxia iyudo ka en coordination problems manyiso ni fuondni mage oyudo ka ok onyal nitie nyathi mok nyal puonjre somo riembo ndiga. Awacho ni moko gin learning as class, moko to affect nyaka ka in oko mar iyudo ka en ng'at ma somo riembo ndiga cha nyalo bedo shida. Iyudo ka ndiko nyalo bedo shida. Kaka oketnwa kanyo dyspraxia, handwriting, spacing, pod onuo gi kanyo ero. Tying shoes, iyudo ka tweyo wuoche onyalo kata mana nangane korwako tiyudo ka button fungu mananga gi eki otwegi mogwenyre. Magi gik manyalo yudo nyithindo, lakini nitie kiwango ma koro chopo mineno ka nyathini age mare ok oyiene ni mondo ok onego bed ni ok ong'eyo fungo ang'owa fungu mar ok onego bed ni en ng'at mok nyal ndiko e higa ma koro entiere no. Tiyudo ka pod en magi gin shida motimore nadi moyudo mano manyalo nyiso ni nyathino nigi shida no ero mar motor coordination. Kata mana riembo ndiga itemo puonjo nyathi riembo ndiga to ok onyal ng'eyo, otame kabisa. Weri gi nyathino mondo ne yore moko minyalo puonje kata gik mopogore minyalo puonje, lakini kik ichun kata ni chwade kata ni miye punishment moro nikech ok onyal timo kwano, ok onyal duoko 2 plus 2 kata mana 3 plus 4. Mano condition
to nego beni mamanyo yore moko mopogore mwanyalo timre nade mwanyalo konyo godo condition go eko. Hapa ni main chenro maber mokalo daktari kendo bire seche mowinjore po nono ni nitiere kod nyathi ineno ka somo en chandruok okonyal maradier samoro ndiko en chandruok okonyal maradier samoro weche mag kwano gi gin chandruok samoro weche mag coordination kaka daktari wacho ni en chandruok maradier kikichun bende kikichwad nyathi many kaka nyalo yudo kony mondo mi okony nyathini. Daktari thothne gifwenyo ga ka nyathi osechopo higni adi kama nikech nyalo bedo ni gintiere kata gintere e baby care pre-unit gik makamago tineno ka gini thothne janyuol onego bed ni chich kochopo e kidieny mane kata ong'ala mane preschool mano manyiso ni nursery school kacha chande ntiere gigo makineno tibro neno apani nyathino manigi shida mar somo nitiere science kaka ma wachogo ma inyalo neno gi chon kapod nyathi pod ni e preschool kacha chande manyiso ni kaka mag winjo wach chande yudo ka iwacho ni nyathi ni gimoro to ok owinji king'iye gi jowetene kaka giduoko penjo kata kaka giting'o badgi moko iyudo ka koro kata gicha miyo gi bet maluor kendo kaka mar kwano no iyudo dyscalculia iyudo ka omiyo nyathi bet gi luor moro makata japuonj ko penje gimoro e class to koro confidence ne chotimre nade dok piny koro iyudo ka en e class 1 class 2 kacha lakini penjo okonyal duoko e yo ma thuolo kaka jowetene timre nade to kotemo duoko to kata piwange nyalo chako timre nade kar mondo otemo to frustrated to mago science makisechako neno nyithindo lower primary kacha ema inyalo determine ka nyathini nigi shida ni kata otimre nade onge godo lower primary kochakre chake nursery nyaka class 3 kanyo ero to iyudo ka bende chope class 3 no bedo matek nikech jopuonj biro keto gini mondo gitimre nade ginuo koro nyathi konuoyo class 1 2 diriyo didek japuonj ndiko nega ni not promoted kata japuonj luongi wacho ni nyathini yes ike dhi mbele lakini okwane konyalo timo tij mar jo class 3 cha mano kumonego be ni ng'eye ni nyathini osebet gi chandruok machalo kamano. Daktari aneno ka wantiere kod pichni ariyo ka wang'iyo pek mag weche mag somo wantiere kod wi ariyo gi obwongo ariyo waneno ka wich mokwongo gik moko nenore no chanore maber e obwongo ka kendo waneno ka ponono ndiko to ndiko maber kendo mochanore maber en man kidieny mar ariyo waneno ka gik moko bet odwa chapni e matina debe ni magi e chandruok ma wawuoye ka koro watang'e e yor picha koro kutang'e e yor picha koro king'iyo to yudo ka mano obwongo mar nyathi ma onge learning disability mora to kaka wasewacho ka wachako ni learning disability en iyudo ka en kantie inyruok maro mano debet e obwongo kanini koro mineno ko obwongo ni bet nitie kako chapni matek nikech nitiere iyudo mae koro en obwongo manyiso ni nyathini nigi chandruok moro mar to kata king'iyo malo kacha chande gik moko ogwenyre mana kaka picha ni bende otimre nade ogwenyre koro kwanyalo temo prevent gigo manyalo kelo inyruok ne obwongo mar nyathi kapod nyathi tin chande inyalo yudo ka wanyalo prevent gigo ma koro kwa buoye prevention gigo ma kikwa expose nyithindo e injury gik moko manyalo miyo nyathi bedo gi buok mar obwongo kapod en nyathi matin ajali manyalo mako miyo kata ng'at ma dichuo kiseng'eyo ni miyo mari nigi ich miye time mare kikigo ng'at ma miyo matimre nade mapek koro mago gik mwanyalo practice nikech kata wan kaka joma chuo iyudo ka inyalo contribute to kuom miyo bedo gi injury manyalo bedo kamano koro mago gik ma onego bed ni wang'iyo sama miyo nigi ich tije moko mapek ahinya kata inyalo miyo ng'ato kier e jikon magore piny koro wakony wabende kaka wan joma chuo apani kama dwani nuna daktari ni seche manga mamiyo pek to demburu minegi rit gi uru aka bet nyalo rudho ne tiende ne mondo kiko chapni mang'eny baby girl apani mano kendo kori kete maber saidi nikech gini gitimo madier daktari tinyalo geng'o masirni manyalo biro mar no mi nyithindo bed gi chandruok kata mana shida mabiro nikech yudo ka
nyuol machon mano boka wacho nitie gino maluonga ni preterm birth manyiso ni miyo nyuol kapok sane podi gik moko ka stress moko mana mane ot kaigi ema miyo ga iyudo ka gik ma kamano timore to mago gik ma ka wanyalo prevent sami senno ka jaodi en ng'at mane gi ich dembe tafadhali dembe daktari adoni nona dembe adoni wang'e ni ponono daktari ng'ato seneno ni ng'ama nyathini nitiere kod chandruok ma kamagi daktari kata japuonj be seneno nyathini nitiere kod chandruok ma kamagi thothne utimo diagnosis nang'o diagnosis kikelo nyathi kaka wachono ka wan gi nyathino wabro timo history taking mare nyaka koro mondo mi diagnose learning disability kata learning disorder mora ber ka interact ka in psychologist kata psychiatrist wa interact gi jopuonj kod jonyuol manyiso ni wakao information mano wanyalo kata mana go simu to kata mana kaka wacho ni ng'acha no gona simu ta penje ai to nyisi ineno inyalo kwayo bug nyathino inyalo miyo nyathino kalam nyise ni ndik kama inyalo miye bug inyalo miye bug soma ne gini kama mano diagnosis en gino mwatimo physically manyiso ni wabet gi nyathino kanyo tie exercise mimiye tineno ka correspond ti conclude kiluore gi history ma janyuol omiyi to kod ma japuonj bo timoro nade omiyi ai kore kidise nyathini nigi dysgraphia nyathini nigi dyslexia nyathini nyalo bedo ni nigi dyscalculia koro kiseng'eyo mano bas koro wabidonje second kidieny mar ariyo ero en gi shida ni koro watimo nang'o mokwongo kaka wang'iyo dyslexia tineno otem nyisowa gik mi nyathino time mare mago puonj kikiroke mago puonj mwanyalo miyo jonyuol kod japuonj mar ariyo kidienje mag learning disorders gibiro kidienje mopogore opogore nitiere ma mild manyiso ni en gi learning disorder but ok interfere gi functioning mare kaka mopogore gi ng'at manigi severe manyiso wan gi mild wan gi moderate to wan gi severe mild chande mana kaka tuoche moro mopogore opogore tuoche nitie ma iyudo ka en pek mar koro jogo manigi mild learning disabilities gine ma ginyalo timo gik moko kaka speech to text ma japuonj wacho to indikore ne kama chande inyalo miye time mang'eny e class kacha chande mopogore gi jowetene kendo inyalo koche one on one lakini kibire severe iyudo ka en onyalo ga interfere gi nyathi eyo ma chieng' moro ne wang'iyo autism spectrum disorder koro iyudo ka nyathi manigi autism spectrum disorder nyalo bedo ni chances mamalo en gi learning disability koro mano ibro miye thieth kaluwore gi severity mar tuo ma en go to mano recommendation ma bende wane wabro nyisi nyathini kaluwore gi diagnosis mare condition ne ni en severe koro nyathini wagolure class wangi alternative approaches waluonga ni alternative approaches en kidienje mage ma nyathini berie nikech onyalo bedo no kia somo lakini nitiere gigo mober monyalo timo onyalo wer onyalo timo technical gik ma technical mopogore opogore koro why explore those options to options ka sami seng'iyo gi kidienje ka kiseng'iyo gi mineno ni mae gima nyathini nyalo timo to koro mane coaching mipimo nade nikech onge tiende mondo waket nyathi e class wachuno nyathi gi somo gima nyathino ok biti wang'eyo maber kata wan wang'eyo ni nyathini onge tiende mondo ikete class to onge gima bro wuok godo e class kacha mokwongo ihinyo nyathino nikech stigma nitie mamako okobi bet thuolo mar timo gik moko e class kacha kaka jowedene timo jopuonj be shida moro ma bet ga ni iyudo ka jopuonj koseng'eyo ni nyathini nigi ma en ng'at ma nitie gimoro mancha trend ni mwalimu wa math hapa ni wapi koro hapa ni wapi koro iyudo ka gik moko ainago japuonj be koseng'eyo ni mae onge kuma nyalo dhiye iyudo bedo gi attitude kata mana koro attention kata mana attention okomi nyathino kaka onego beni nyathino nyalo timre nade nyalo yudo koro kinyalo gol nyathino ma manyne alternative approaches manigi mild to recommendation mana ma wachiwo kacha speech to text gigo nitiere matiyo kendo nyalo konygo nyathino to kaponi learning disability omakore gi tuo moro mopogre kaka mana ADHD ne waseng'iyo attention deficit
mano koro manyiso ni attention deficit cha onego bed ni thiedhe gi yath to sama ithiedho attention deficit cha symptoms mag learning disabilities ka betimore nade duogo piny kendo bedo managed ka en gi autism cha nyalo bedo managed sama autism bedo managed symptoms mag learning disabilities ka betimore nade dok piny mad bedo managed nikech sama en gi conditions ariyogo tiyudo ka koro moro medo nyawadgi to moro cha be medo nyawadgi to mano kelo shida. Wow, daktari mind to work mapani ber ka jonyuol duto te oyudo thuolo mar neno to pono ng'ato konene moro ng'ato deher mondo mi tudre kodi nyalo yudi kanye? Tudruok koda gona simu namba 07 588 100 232. Inyalo nuoyo? Anyalo nuoyo 07 588 100 232. Namba moro minyalo goyo en 07 ochiko abich 07 achiel abich ochiko adek abiriyo adek abich adek 0715937353 mano ibiro yuda. Erokamano nya Dr. Levi amorga mar bedo kodi kendo kawuono mulo twak mapani jonyuol kachiel kod jopuonj onego bed ni neno kendo gichiko iti kantiere chandruok to gigoni simu wayud kaka inyalo kony nyithindogi. Erokamano. Kik ichwad nyathi nikech ok onyal timo kwano, kik ichwad nikech somo tame kata ndiko tame, nona ne gini matut. Debe ni nyathi nitiere kod chandruok, mwacho kata ni peke weche mag somo, kare nitiere kaka inyalo fweny, nitiere kaka inyalo kony, nitiere kaka inyalo jola nyithindogi mondo mi ngimagi obed maber nikech wacho ni ngima en mwandu. Mano ne Dr. Levi, aniluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti masani.